Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jopiny pod medo golo ywak ewi pek mar rwako nying-gi e chenro mar okumba manyien mar SHIF ma chako tich ayanga odiochieng' makiny. Moko kuom jopiny ywak ni gionge kod ler malong'o ewi kaka itayo chenro no. An kaka ng'ano mantiere okumba machon, daher mana wacho ni loch masani nitiere mitayo gi President William Ruto ni do bed kung'eyo ni piny tek gi ka ng'ama nyokawo loch e gigo kaka mag thieth go do weyo kata do punguza mane nitie chon cha mondo bed free gi manifesto mare gi manyo kony ma en ga kaka wisdom en ga go ok do chako ketwa kendo e ng'ado okumba manyien mar silingi 900 mano dhi hinyo jo Kenya nikech manifesto ne gimo setimo kada achiel onge. Kwang'iyo portal mar jo SHIF osechopo 1.5 million kende to jo Kenya lawo 50 million. Tiende ni gini jo Kenya pingo sirikal nya dok chien matin to gitim gimiluongo ni public participation to gipuonj jo piny ewi okumba manyien ni to gimi ji thuolo mondo ji kik we oko mondo at least SHIF ni obede namba moro maduong' mane nigi NHIF cha. SHIF mokelni ok ane rachne as long as ni onyalo bet ni wanyalo yudo thieth makare, wanyalo yudo yath osuptal, wanyalo bet ni ok chajwa gik masani chajowa mang'eny gi. Newach kata kamano ka NHIF ni dhi godo tiyudo ka pod nitie pesa moko ma nyaka ichul mang'eny.